Miluongo gi nyinga, tiende jotich Nyasaye, obolore kalama kendo dwara ka giweyo yoregi maricho. Weyo yore maricho tiende kwa Nyasaye mondo ong'wonnwa. Koro penjo maduong' en ma. Be wakwa ng'wono from koa e chunywa? To bende alam mobagni ema kwa ng'wono gadiera? An ok aja siasa, an ajatich Nyasaye. Wan onego wachung' e gap kwalamo ne piny Kenya. Mano e tijwa. Kwalamo ni Nyasaye okony jo Kenya. But sama iwacho ni lamo mobagni ni en mar kwa ng'wono, be en adier ni en mar kwa ng'wono? Then kane en mar kwa ng'wono to itimo iwacho ni kare gini jodolo ema mondo olos lamoni. Kik lose gi josiasa. Erokamano jo winjo achiel kachiel bende alam ma kamano bende kadhi nyime kacha gida chako chenro ma kawuono. For the blessing us with the leaders who are concerned about the welfare of the nation and the people. We humbly ask you to hear our prayers and answer